erokamano ahinya. Nitie ni James Abubakar kapok abiro ir Bwazikiri kod Obuya. Wacho ka ni Cleophas Ondiek en achiel kuom josiasa ma wacho ni gin opportunistic mang'eny. Ose-support Wanga 2022, ose-support Ruto 2023, 2024, kasto chako pingo gigi te. Kendo sani koro dok osiro gigi te. Jakom ne play ye nango. Jakom dongo piem gi Ruto ka. Mama ne Ruto mikao. To no ma Jakom is the barometer mwasome siasa. Jakom nye support opingo Ruto ka, o support Ruto ka, opingo Uhuru ka, o support Uhuru ka, to whatever believe in him. Jakom opuonjowa siasa mariek niya, wuothi tineno kama nyalo konyo ganda. Dongane manya lando nu dongruok tete manitimo Mabei gi national government. Dongane mana lando gi ka. Sani donge ka kenda support gi nikeche omiyo wa gik kalembe madongo. Komi mbadi thuolo manderni king'iyo kit nderni masani gero thurwa mambadi go e signature. Kineno stima sani mikeyo gwengewa. To mae momiyo sama mbadi gini timo magi nyaka wa empower jakom mar chama mabende mawane go maen Gladys Wanga mondo rit jowa gi te sama jogi eki wasongo mbele nikech ka ok wadwa support William Ruto kare waketho dia. Erokamano.